to the facility bende nitie kaka puonjo ng'ato kit chiemo nego bed nochamo, nikech iwacho mokwongo kacha ni samoro ng'ato bende sukari ni odwa bedo nohero ahinya. Koro diet mar ng'ama ni kode onego bed nade kod ng'ama dwa geng'o mondo kik oyud chandruogni. Koro diet tinde wapuonjo ni ng'ato otiatia gi balance diet kaka inya chiemo balance diet wantiere gi vegetables, carbohydrates gi proteins, lakini koro sanji cha iketo vegetables mang'eny. Wach ni kipoge didek nus achiel bet vegetables to kasto quarter modong, koro nus modong no ipogo nus kendo koro bet quarter. Koro kanyo waketo carbohydrates kaka gimoro kaka kuon, mchele, to kasto proteins waketo kaka ring'o gini, omena, rech. To side mar vegetables nyema koro iketo kaka alot. Koro alot akit mang'eny molo gik moko modongo te. Koro gimomiyo wacho kamano en nikech carbohydrates cha omedo skari e del. To gima waneno ni diabetes en ka skari ng'eny e remo. Koro kichamo carbohydrates mang'eny odhi to medo skari e remo. Tema koro kelo shida mek kuon kik bed mang'eny molo alot. Mano e kaka wapuonjo koro ng'ama nigi diabetes onego chiem. Daktari, gigi dongo nego bini dhidro makata sano dongo ndik ni made in China kata Luminac gidhidro maber. Koro shida ni mana ni koro kichamo kuon mang'eny to skari medre dir to mano ok ber. En kuon mane? Nikech marachar, marabur koso? Kuon marachar, koro kuon marachar ok ber nikech koro en nitiere kaka ko process en to oketo glucose bet mang'eny e del. Lakini koro kwa chamo kaka kuon mar bel ober nikech sugar ma en go cha nitiere kaka oken kaka ma kuon ma white cha. Koro ma white kelo glucose mang'eny molo kuon bel. Koro nyaka dog kaka joluo ne chiemo chon. Bel mokigi mariewa. Bando kwa umbali. Mane maber koro? Mane maber. Okay, nitie bel moro thuro kucho makwar ha